Bende ang'e ni wabobedo ka wa kaluwore ni watwak otudore kod ling'anya mar mosenindo Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga. Bende wabobedo ka wawacho ni to en puonj mane ma koro owewa godo ma in bende iwacho ni nitiere gik mathoth ahinya mowewa godo. Mage ma koro jogo modong' sani nyalo somo achiel ariyo adek moro kotudore kod kit ngima kaachiel kod telo ma Raila Amolo Odinga oweyo e pacho kae nikech iwinjo kanyo kata ka jatend piny Kenya William Ruto kinde mosebedo kwa ywago Prime Minister machon mosenindo Raila Amolo Odinga wacho ni ma e jatend piny ma piny Kenya nokobedo godo, the president we never had. Wabedo ka watwak ni to en puonj mane ma Raila Amolo Odinga owewa godo e pacho kae. Tom Nduku nitiere kaka ng'adi kapok ne wadhi ir Ambrose Weda wakili. Ing'e ni Weda go joma wan go a lot of history. Nikech e diere no ne giditonwa to wan e joma ne gore. Koro gima atemo wacho, atemo mana luwo kaka kara jakom nyo challenge wa kaka joma ni home county mare. Kech welo nyo biro mang'eny kabisa. Kendo adwa nakwa acting party leader ni kaluwore gi gima nya neno cha, ber mondo party mar ODM ma nyocha onego bed ni timo celebration mare. Koro kae be to celebration no koro onego time mana Siaya. Kik tere Mombasa. Kik tere Mombasa mondo wakwong waket chuny jaduong' maber. Mondo wami jogi manyicha miye kura nyasi moro malong'o ma koro ji nyalo ago kamor. Kawacho adier ni jaduong' nindo, long live the king. Nikech jowa mang'eny obiro kendo nye ginyalo muomowa to pod nyaka wachopi gima nyalo moro jaduong' Raila Amolo Odinga kama oninde. Nikech ing'eyo osiepe ma nyobiro ka, ineno ka pod president ma Uhuru Kenyatta pod nikuno nyaka sani. Nikech en pod en wendowa. Ng'isi osiep mane en go e kinde gi jakom. Ng'isi kaka nogeno kuom jakom. Nyodok kendo. Pod ang'e ni entie. Omiyo magi nyisowa ni.